mondo ongi kendo kowacho ni podene pap mondo ngi ni gik moko mosegombo kaka wang'eyo ni baba is a reformist mondo gik moko chenrogo mondo timre nadi omeda dhi mbele kaka gidhi. Tadwa nyise ni ok jo Kenya Kwanza odonjo e sirikal gi pachgi ni baba bobet on the check. Nikech matine ni ok udhi timo maber ne jopiny ka onge ng'ama oketo wang'e ni ng'iyo ber mudwa kelo n'oganda. Omiyo ka un gadiera ni nudwaro sirikal mondo ukony jopiny, to nego ukony jopiny ma onge ng'ama ng'iyo toki ni dwa ni tim ang'o. Opposition, yes, en gima timo checks and balances ma government. To nego un bende kaka joma no chiwo ahadi ne jopiny ni wadhi timo achiel ariyo adek, onego bed nutimo gi kung'iyo ni chik to wacho nang'o ma kata ng'ato ok okwero ni kae tudhi marach. Omiyo ok onego bed ni umor ni koro baba wuok oko nowuoyo. Matiende seche ma jakom ling' to piny dhi kethre kalure gi gimotemo wacho. To kinde ka kinde kata mana kineno rombe ma bende jatend piny Kenya mar 5 mane William Ruto osebedo kata mana ka